makauno ka John Opio yawre kendo machiegni chiew nade okinyi makawuono to diwache ang'o e winjore makorilia kane othong'o serikal bende na dieri to migo chu kanyo unene nade kawuono. Erokamano Kiliofas amoso gandara mogi kumora mora magintiere okinyi makende ni. Waneno ka siasa osechakore but ochako at high level. Tek to nikech migochwa ka wan ng'eni wan jok mohero ga kwe. Nikech kwe no be makelo dongruok. To kaka waseneno wawito picha mari kanyo achiel kachiel John kilose kanyo karo thuolo wawito picha ni kanyo to ni lere kanyo achiel kachiel akia ka waseyude koso podi yana mondo meduoge studio kar kae. John ikona kanyo ni iseduogo wanya yudi achiel kachiel di mana nyime kama ni chope mos. Yes, pole kuom ng'ikruok. Koro waseneno ka weche mag njore osebedo e siasa, especially chakre igani chakre 2026 ni. Nikech sani koro chomo kumwachime yiero ma 2027. To josiasa osebedo tiyo gi functions gi marach mar tuo ji kendo kelo weche mag njore kendo iyudo ni ji mang'eny hinyore e weche mag njore gi. To an gima aneno ni sirikal oningo bed ni ka gimako jonjore gi achije mag jonjore gi oningo gipenjane jogi to jomagi maoro jogi mondo tim weche mag njore gi nikech inwang'o konchiel sirikal wacho ni gin josiasa mapango weche mag njore gi konchiel josiasa wacho ni sirikal be matiyo gi jonjore gi ketho ne jok mamoko. Koro ochopo kumoro ma sirikal nyaka come out clean ginyis jopiny ni wan kaka sirikal wan kwe emwadwaro gi rito chike ma oluwore gi weche mag rombe mag siasa gi romo mora mora. Koro miyo wan jogo mwasemako mwasebedo waketo kaka achije magwa ginyisowa ni jogi joma kama mapanga ng'owa emapango weche mag ang'owa mag njore gi mondo sirikal obedane clean e weche mag njore gi. Ok wadwa neno ni samora mora ma njoro timore nikech weekend mokalo ni norach kabisa. Nineno gima nyocho timore Kikuyu kuma Gachagua with brigade ne dhi kocha njore nobedo mane gi interrupt kata weche mag wuoth along southern bypass ma jomoko ne bedo gechegi ni ketho nyaka nitie joma ni tucho nyaka tie gechegi. Koro ningo wang'in ni seche ma gigi timore en sirikal mantiere iye ama josiasa gi ema tiyo gi jogi marach to gipandore ka gisetimo gik moko marach to giduogo gidhuro ne sirikal. Koro sirikal oningo opog gini ka otieno godiochieng' mondo wang'e kuma ler njore ni to wakanye to jogo mapango njore gin ji aina magi nikech waseneno kaka senator Maviga nobedo attacked Kisumu. Iseneno weche osebede mang'eny to ok wang'e adier ni ng'enia king'iyo weche mag njore gi it is the political function moketo rally no gi government ji ariyo gi monego bed ni nyiso ang'owa ni to njore ma kamae no pange gi jok machalo kama njore ma kama no pange joma chalo kama to ka gisemako achije gi oningo konygi mondo ging'e ni to jomage mabedo ama jomage machiwo pesa mondo wach ni ka ng'ane ang' dhi kuma kama timo siasa mare to ka ulude udhi kuma kama to uketho ang'owa uketho mkutano aina nikech ok en gimoro maber. Oningo sani siasa masani oningo bed ni kaka watime yo moro mamuol yo moro mar mbola yo moro ma inyiso jopiny ni an kaka adwa chung' ama an jachung' ma defend komni gima kama emasetimo to an be madwa chung' madwa compete gi ng'ama nie kom ne wacho ni ajachung' ng'ama nitie kom sani ni okotim ma kuyiera tadwa ni mondo adhi atimnu ma mondo piny otimre mando obed maber to konyal keto ni koro samora mora moko dhi kumoro to en lweny to seche ma lweny ni timore en ni nyithinde mainyore mine mainyore vijane mainyore nikech seche ma hinyori ma ng'ogo wi ma ibedo gi lero onge jasiasa ma biro iri osiptal kupo hinyore ma ngidhi neno kotere Karena motere Nairobi hospital kucho in ka ngoseteri kata ngoteri migochwa ka in gi famili ni kendi ema udhi shughulika kaka ithiedhi gi kaka itimori nadi iwuok e osiptal no jo tiji seche gochu. Koro ningo weche mag njore gi sirikal oningo bed they should come out very clear mondo ginyiswa ni to jogi magi mapango njore gi to gin nia mane mar njore magi pango. Kamano
erokamano ahinya John Opiyo. Aduogo e studio kar ka Fred Jaoko inene yo machal nade ma mokwongo